Kapod wang'iyo limbe mar Kingi Nyakwar Mgajwang', en odiochieng' mar ariyo mar limbe Kingi Charles mar adek e pacho ka olimo kar iko jolweny ma Karioko kanyakla kod bungu ma Karura e rango chenro mag rito alwora mane Martha Karua otimo e bunguno. Kamano bende obedo kotwak e apis riwruoge pinje kata United Nations ewi chal mar kor lwasi ka gikone obiro tieko odiochieng' ma kawuono ka olimo kano kata kanyo maliech mar Sheldik. Odiochieng' ma kiny Kingi Charles mar adek kod jaode Queen Camilla ochomo gwenge ma Mombasa. Kwang'iyo mago mag penj, penj madongo mag KCP kod KPSEA odonjo e odiochieng' gi mogik kawuono e kaunti ya Machakos.